tije ne rawere. Chenro mar Ohala gi Mwandu notimo limbe kambini kendo yudo ler mathoth kotenre kod gigo magiloso. Nyinga iluongo ni Steven Otieno Beo. An wuod Siaka monyuol Kamono Ranga. I'm 44 years old. Onyola Oranga, asomo Sidok Primary. Bang Sidok Primary, adhi Maranda High School. Aito after Form 4, koro ne kanyal dhi mbele nikech ne okan kod family marok ne nyalo chulo fees mag university kata mana mag college. Koro paro mar mondo mi adonji manufacturing makora timoni en asetemo moko mang'eny. Nacha kod go block migago ya manual ni. Mano be aneno ka okafol ki challenges nitie mang'eny. Adhi mos kamano, adhi anyiewo kara tinga mapur. Tingni mag pur adhi anyiewo, atemo go tich. Aita neno ka tich bende okethre ngima ok nyal. Koro gina chako paro no en ang' manyalo timo. Koro nawacho no mondo mi anwang' gima nyalo timo, wakawe part ma pesa na manango matin no adhi atimie survey pinje maoko gi. Nawuok madhi India. Nadhi India Kamono Gujarati Ahmedabad. Survey ya uso. Anwang'o ka wala manyalo timo ni mana malo somusmal. Koro kana timo consultations, kuji mangi sir machines mag India are very tricky. Gin machines ma long lasting lakini spare part margi ma nwang'o is a challenge. Koro na kanyo adhi China. Adhi China kamo milongo ni Guangzhou. Mondo adhi ne machines mag musmal ma anyalo nwang'o. Tisne wan kod pesa matin kabisa. Ne wanyiewo mana machine achiel. Koro machine achiel no kane wanyiewe, machine ma green hapana unene iye kacha, en machine ma type ma 4C. En machine ma ne nyalo loso musmal inji ariyo nyaka inji ang'wen. Just golo inji ariyo, inji nus, inji adek, inji ang'wen. Machine no ne wakelo ka mane wagure. Wachako tiyo matin. To challenges mane wanwang' kod machine en ne wango giluongo drawing machine. Drawing machine en gima ne cost pesa mang'eny. Drawing machine en machine mayuo waya the different sizes. Koro drawing machine en gima ne noketowa matek makoro kun wanyual nwang'o waya. Waje matin mane wanyalo nwang'o osebedo drone, but kun wanwang'o at a very expensive cost. Koro ne wadhi bwa stall. That was 2019. 2019 no was stall. Kakoro okwanyalo operate kech wang kod capital maber moromo. Okwan kod machine ma drawing. Aito challenges bentiere i raw material. Ne watemo koni kod koni. Mane wanwang'o loan kod bank. Mane wadhi bwa nyiewo machine maloso barbed wire. Wadhi wanyiewo machine maloso chain link. Wadhi wanyiewo drawing machine. Koro wachako Ohala ni officially in 2020. Bank wasechung for like 1 year. Koro watema. Koro gimane kendo duogo chando kabisa ngesi ne wachako Ohala sama COVID be koro yakodonjo. Koro ne wan koda very hard time kabisa. Watiyo kaka matiyo log Nairobi kabiro Siaka tek en gima ne watimo kidam. Ane General Manager mar Nambole General Traders Limited mayudore Siaya kar kae nini. E Nambole kar kae wandiko ji kar kae manyalo romo
ji 45 gie sani mwandiko karka wan gi joma are trained skilled workers, to nitiere jomoko be ma are not skilled. Nitiere jomoko be ma wane mwatimo negi trainings, operators ma wane mwatimo negi trainings. Nitiere trainings moko ma ok require qualifications mang'eny sana. Korido ka ng'ato biro karka onge qualification mora at least nitiere training moro mwanya timo ne ma obodhi operate machine karkacha. Koro wakawe watimo negi trainings, alafu kendo wachako andiko gi karkae, gitiyonwa e machines karkae. Kaka musmal in a day wanyalo also like 3 tons per day. That is 3,000 kilos of musmal in a day. Babduaya wanyalo also like 2,000 kilos per day. Chelling wanyalo also like 1,500 kilos per day. Apart from the banks, unge ngata ma ose konyo kata migao mora. Ubedi county government, ubedu NGO, unge ma ose konyo. Wan jo mose support wa in our customers manyiepo kuomwa. Kwayo ma anyalo bedogo maduong' kabisa en akwayo oganda wa sana oganda maluo no warang kaka wanyalo konyre wan wawegi. Weche mang'eny wawerego, warang kaka wanyalo konyre wan wawegi. Wanyalo konyre ka kambi matino tindo mekwa ila makoro yaogi. Oganda wa majoluo onego miwa support. One more welcome. Ngata mada biro partner kodwa, ngata mada biro nyo shares ngata mada biro invest kumwakani kwa welcome. Ai marario en akwayo oganda wa nu wanyeu gikwa monde yakawa gere. Wawe nyeo giku jomoko to be wanyalo loso gigo. Wanyeu gikwa monde yakawa gere. An go mor kabisa kod gima nyano kotimre Homa Bay cha mar mok gicha. Mogi chande kendo akwayo joma be inu mogo chema ema koro wanyeo mamarwa chande. To wabende si akan ga koro waloso chain link kod babduaya kod musmal ka. Wakwayo jodalawa man machiegni kata mantim maboyo mondo onyiew gikwa, to wan kata kod means mag transport ka manga monyiew gimoro kamoro amora wabro tero. Nyakwara Mogajuang, achiel kuom gombo ma Ohala nigo en medruok e yore nweng'o. Duol mar Kenya National Chambers of Commerce and Industries nitiere ong'ala manyime e jiwo weche mag ohala, kaachiel kod jiwo dongruok mag Ohala ma pachoka. Nwagoyo mbaka gi jatatije ma duolno Patrick Nyanguso, kama noleronwa chenro ma duolno nigo mag bero ngima Ohala, kaachiel gi thuolo ma Ohala nigo mag dongruok. Erokamano kuom miwa thuolo mar gombaka gi jokanyanam kotenre gi weche mag ohala, ahinya kotenre kod duol mar Kenya National Chamber of Commerce. Nyiswa ni to duol ni kata riwruogni en ang'o tang'o motimo e Kenya ka? Erokamano Lydia mar miya thuolo ni odiochieng' maber mondo mi watwak kod jokanyanam. Kenya National Chamber of Commerce and Industry en riwruok mar Ohala. Wanyalo paro jomane osebede wang' piny ni kapok oyud loch. Ne nitiere grupe adek. Ne nitie mar European, nitie mar jo-abonyogi, mano Asian, then ne nitie mar jo-Africa. Okoro muse mokwongo ma muse Jomo Kenyatta noluongo yawagi mano by kwaseyudo loch from 1963. Magi wuoyo gineno ni giket riwruok achiel manyalo loso weche mag ohala, manyalo keto Kenya malo e weche mag timo ohala. Omiyo ne giriwore to giloso gimoro achiel miluongo ni Kenya National Chamber of Commerce and Industry. Olose e higa mar 1965.
Koro kanyo osebedo koringo nyaka tinende ni makoro wan ni wetie wayudore iye mondo mi wakony jowa ong'e weche mag ohala. Kendo chakre higa no duto president ker mar piny ema bedo patron. Makata sani e dweni wadhi sidha ayanga president marwa Dr. William Ruto mondo bed patron marwa. Koro mae kako osebedo. Then chamber ni kod riwruok mamoko be pinje mamoko kaka 177. Koro wan kaka Chamber of Commerce watudore kod pinje 177 mondo wang'i weche mag ohala, kaka dhano nyachako ohala, kaka inyalo register biashara mari, kaka inyalo tiyo matek mondo mi gige ni odhi e pinje maoko, kaka gik ma pinje maoko nyalo donje Kenya ka, kaka wanyalo puonjo jo ohala, kaka wanyamiyo gi hola, kaka sirikal nyamiyo gi hola, kaka sirikal nyalo konyo gi mondo mi giyud gima kisungu luongo ni favorable business environment. Tieni yore ma ginyalo bedo godo to gitimo ohala gi yo makare. Kaka weche mag osuru, jo ohala kayuak, chamber biro machiegni to wuoyo gi jo sirikal. To wang'iyo ni ama biketho weche mag ohala kaka inyalo tim weche mag yore, obed weche mag stima, obed weche mag taxation kata gik moko migole pinje maoko kopo ni nyalo tamwa uso magwa. Koro magi gik ma Chamber of Commerce ochung' negi. Patrick, ere gima unyalo timo nikech kiwuoyo ta winjo ka ntiere gik mabeyo to gima tabu mantie ni jowa okia. Bentiere chenro ma un go mana ni upuonjo jo ndu tero wachni e dala kucho mondo ging'e ni ntiere gimoro maber koni mondo gibed ging'eyo. Bentiere chenro moro amora ma un godo? Yes, erokamano Lydia. Samwa wuoyo ni Chamber of Commerce nigi projects modhuro. Kendo wan kaka nage manika watemo dhirogi kidhi mwalo. Lydia gima danga koni jowa ni opportunity aina kobiro giwe luoro kao loan. Sakos nitiere mopogoro po kendo warifage watemo tudo gi mondo gidhi gi mwalowa. To wa encourage jo mwalowa bende ni mondo chak sako. Ni neno Siaya kok nikech time okabidhi ni matut. Siaya nya neno ka ochako sako moro magikonyo go jo ohala matindo tindo. To jowa be nigi kido moro ne ohala gi kagisechako sako to gikawo gichamo te, ochamo tong to chamo nyaka gweno. Magini koro dhi tho. Sakos ge makonyo ji. Adami mfano Embu County en county matin. To en gi sub counties 4. To Embu County kende nigi sakos madhi 12. To sakos 12 gi miyo ji pesa. Koro nyaneno Lydia ni cash circulation matimore in a county per day yudo kani malo. Mai gima na gomb ni oningo timre kaka Homa Bay, Siaya, Kisumu, Migori. Jo siasa wanotemo kaka Homa Bay nano ko chak moro no tho akiano gigi kanye. Ang'eyo ni Kisumu nigi sam, but jo waing'e ni sako teko mar sako en ngufu mar ji moriwore makelo en kanyakla en pesa ni mitero kanyo emigolo igoni nyadi 4 kata nyadi 3. Koro jowa oningo lok kido mondo mi gidonjie sako gi gichak kata magi giwegi ma bro kelo pesa mapiyo piyo. Ke sako kidhi okbikoni ni kel title deed ma nyalo miyo konyo gi to gichako yaro go ohala margi. Machielo madanga wachi jowa county governments gintie every county government mora mani mwalowa nigi enterprise fund. Enterprise fund ni Lydia koko tere mopuonji jowa kako ningo gikawgi ibro yudo ka en mana within en mana chuny town ka. To ningo beni ote ni chopo iye ochope gode kidhi kaka Gwasi wa kucho ningo chopi, kidhi Masara kocho ningo chopi, kibiro Yosia ya koni ningo chopi nyaka Ugenya iye kocha Kisumu kumora mora mondo yawo ng'eni ma pesa gi osuru magichulo to sirikal otero pesa ni enterprise fund ni gikawe. Sani kore neno sirikal maduong' dhi keto hustler fund. Tingeni hustler fund ni 50 billion ni odhidhiye sakos. Kendo kodhiye sakos mar national sakos. Odhiye sakos mag kikundi matindo tindo mag johala kaka kidhi chiro Mberu kacha iyudo, idhi chiro Magunga iyudo, idhi chiro Masara iyude, idhi chiro Ugenya kacha iyude, Ukwala iyude. Joge mariwore to pesa ni biro dhigo. Iparo ni ka pesa omigi kata milion 300 to kono ni pesa ne oningo kawe tok dweche 6 dongo loko jowalawa. Koro wan kaka chamber wan kose yudo ni wayudo ni ubiro gi product umoro uloso kumoro koro iloso kata dairy uloso kaka banana kata uloso crepes
kaka neno Kisumu kucho kata obed mane skins mag rech giloso gidwaro market, wan wabro tudo gi market. Wach mogik en ni wan kaka Chamber of Commerce wabro konyo apu ber ni sani onagi motelo ka wabro konyo kidwaro information ibro yudo kuom Lydia kod jowa modongi wabro konyo to open yao chirni mopogore miyo skills on entrepreneurship weche mag ohala, wabro linku gi financial access to affordable financial institutions odhuro kaka winja kwano moro wamanyo World Bank wabro tero Amref Italia watimo go sani moro financial inclusion nyatime malo yo Masabit gini kucho kwatieko wadatere mwalo wakucho nyo ayuda another project gi UNICEF wadatero mwalo wakucho madhi puonjo youths on how to digitalize businesses. Gimana dwako ni Lydia mnadanga kon jowa time saose biro ma owandi inyalo market gige ni kata kibede bedroom kama simu mineno mitiyo go no we yanyo kodeji we kuotho kode ng'iew sime mar diamosni nyalo konyi ti market your products ikete Facebook ikete kia LinkedIn all those social medias to yudo ka ng'ato gocho ni tikao products titerone to digitalize your businesses. Mai gima danga puonjo wa youths owe bedo etiendara youths okaw thuolo gi riwre to gi yaw biashara kata tin kati uso mana mandas kati uso mana tong along schools gates chak kamano ti yud idea kwa yudo opportunity kum financials manya konyi will link you up. Wabro konyo wabro one agreement gi county governments wadani county governments so channel their resources to the right place gi konjowa mondo ji otimo wala and entrepreneurship mano number 1. Number 2 en entrepreneurship. Number 3 en entrepreneurship mae madang konywa gi cottage industries minjo na konika uchako matino ng'iew machines utimo unyalo loso gwen upidho gwen uso tong mano be mana biashara uchako mosmos omena ma sori gini ma kucho nyandiwa gini ma siaya gini kocha ung'iyo by products mena modhi waste tuloso animal fees tu usoneji kericho ka jidwari adwara kata kuonde counties mamoko wedhi kata chirni mamalo gimwaluongo ne intra and intercounty trade mae gima dango kony joka nyanam wero kamano. En geno mara ni koro intire kod ng'eyo kotendre kod ber minyalo yudo koya kuom Kenya National Chambers of Commerce and Industries kaka ja ohala. Wakao yo matin nyakoromo gajuan to kawaduogo wadhi nyake county ma Kisumu kama wadhi goe mbaka gi wuodluo matiyo matek koloso mwandu mopogore kotiyo kod pien rech. Kik idhi mabor. Luoko lwedo maber ok duok chien landruok mar midhusi mar corona kende, onyalo geng'o landruok mar tuoche mamoko kaka homa kod ahonda. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, 5-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Wund kodandhoga timore pile kapile. To joma onge ketho ema hinyore ahinya. Apo mi yuag maliti. Kata kamano, hera pod riore kendo medo lo. Aheri ahinya to. Ka joma moko geng'o joma giero kuom yudo rem. Ang'o momiyo itimo kamae? Wan wasetimo ni ang'o? Hera mar anyuola medo mana loyo. Watekae wan anyuola achiel. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 mar otieno, mana e Ramogi TV.
dial *860*419# to get Oyo Daktari. Machiegni kendo nyakoro magajuan en moro marani porin kodwa e chendo ni Ohala gi Mwandu. Nyakoro magajuan thoth oganda ok ong'eyo ni pien rech en mwandu maduong'. E chuny boma ma Kisumu waromo kod wuod luo matiyo matek koloso mwandu mopogore opogore kotiyo kod pien rech. Wago kode mbaka mar ng'eyo chenro moketo kare mane oni oloso mwandu gi kotiyo gi pien rech. An nyinga iluongo ni Newton Owino. An atimo biashara, atimo ohala. Ohala matimo nying ohanda no iluongo ni Alisam Product Development and Design. Ma ndi ohala mana chako chon. Koro gima watime e ohala ni en ni watiyo kod yugi mowuok e rech. Kochakre pien rech ma koseyang' rech mous ring rech to wuok koro kaka yugi miwito. Atiyo kod dhok lichin mar rech. seche miyang'o rech dhok lichin mar rech ande bende watiyo ka en iwite kaka yugi en be watiyo gi magahla mag rech ma bende atiyo ka sana. Atiyo gi wenge rech, atiyo kod choke mag rech, choke mopogore opogore manie rech. Koro magi gik ma yugi mawuok e rech matiyo ka sana e loso gik mopogore opogore. Koro mae ot mwalose pien lokre koro leather kaka wacho cha. Koro nyaka irwak gloves gi nikech adhi mulo magahla mag rech gi nyalo ga chuo lweti. Koro nyaka warwak gloves maka koro kwatimo gimiluongo ni wagolo magahla mag rech tok chuo lwedo. Step mokwongo en ni wayiero piende. Pien mwayiero en pien ma ok otuch. Aeto wagolo magahla mage. Neno magi koro manenda wasegolo to pod moko pod yudo ka pod odong'. Kaka ineno kaka magi nyano kaka koro magi pod ne odong'. Magi pod magahla mag rech. Koro gima watimo ni miluongo dho kisungu waluongo ni scaling mondo mi wagol magahla te mag rech mag pien modong' kar ka ndie. Koro bao matiyogo ni iluonge ni beam. Iluonge ni flashing beam gi dho kisungu. Koro flashing beam ni en mwatiyo kod mondo mi wagol magahla mag rech gi. Koro magahla gi mabende toke no watiyo godo e loso mahua moko kachande mbro neno. Pien ni kwasegole kar ka ndie kore kwakele e gima waluongo ni daram. Koro ma ndi ma koro odwa dhi gima waluongo ni ding'o. Kana wacho ni ding'o piende. Mae koro daram miding'e. Koro magi e papen ma dho kisungu luongo ni papen kata waluongo ni wagole chak poi. En ma koro wakete ka. Gima wakete ka en mondo mi ogol tik mag pien. Kwaselo drum to adhi timo gima ma dho kisungu luongo ni drum turning.
yani koro wadwa loko gini mae koro tich mwaluongo ni dhingo mano koro waseketo gi watata iye ka waketo gik poi waketo gik mogo e iye kar ka ndie ginyaka tirabolo te waketo e iye kar ka ndie koro wadhinge koro wabro runde dakika 15 ae to awe kuom seche 2 kendo wabro runde dakika 15 giomi warunde kamano mondo mi gigo odonje e pien kabisa mano podo panis okena koro gimotimo kar kanyo luongo ni turning mae koro waloke mondo mi gigo bi odonje e daram e pien kabisa koro kwasetimo kamano dakika 15 to wawe kendo tok seche 2 kendo wachako waluore kamano nyaka wang' odiochieng' rum koro odiochieng' oserumo to koro wabro gole ka koro en pien ma pod ok inyal tiyo kode nikech pok obedo mayom koro mondo mi oduogo bed mayom nyaka kendo watimne gimoro mwaluongo ni returning tiende ni wakete kendo e dhing'o machielo ma koro nitiere kod moro avocado ma bende wang' duoko mo mane wagolo chande ei pien mondo mi pien oduogo bed mayom koro pien kwasetieko mikoro en finished to koro watere kuma koro idhi lose wuoche ma iloso kode gik matino kaka pat mobed ni koro en gima inyalo tigo kaka koro kar kae ndie ineno ka itimo design work gitimo kode gik mopogore opogore gipimo to ging'ado mae koro kumiluongo ni fashion donje to kod gik moko ma wawinjoga ni luongo ni trending koro mae koro kumodonje nikech koro jogi koro gin gima gitimo en ni koro giloso final product ma koro dhi e chiro inyalo neno key holders koro gipogore po wan kod pat ma bende loso ka wan kod wuoch koro gimoro amora ma ng'ato nyalo paro minyalo los gi pien kama koro itime kuma koro wachopeni magi gin gik konyowa e ting'o kifungu koro kwaloso achiel kama ndie to 100 kende en bei ma ng'ata nyalo nyiewo nikech lalo kifungu ok en gima yot to pat gi moko wauso 500 kaka ma ndie to wauso 1,200 nikech size ne to wan gi magi nyithindo mwauso $500 $400 lure gi size mar nyathi lakini magi joma dongo gin wauso gi $1,200 to bende wuoyo bende nitie inyalo wuoyo to bende wanyalo weni kata gi bei moro kalure kaka wawinjore e oda achiel wanyalo yudo ga pair 200 lakini mwaseyudo yudo mang'eny mogik en 350 ure kod gik mantiere alwora ma intie ni chako hala minge maber ni sani to pes pinje orie root mane kiseng'eyo kuma sani pinje pesa mar pinje odhi kaka sani wan kod gimlo ni blue economy ng'iya nena tena ng'oma nyalo loso malure kod blue economy no nikech kanye kuma sani pesa nitie to kena temo nyiso gaji ni kik idonj e ohala moro nikech ng'ato timo kik ikop ng'ato nikech ok ibi ng'eyo ohala no malong'o tem mondo mi kendo ing'eyo handi maber ing'eye oko gi ma kata ng'ato chiewe nindo gotieno ting'eyo no inyalo pimo ne gimo handi no en to kod kuma handi no chiko to kik ibed ni wuothe ohala ni go ohala chande
ibro yudo ka iketo pesa ohala mang'eny to gikone to pesa no ok duogi. Koro mako ohala achiel to kiyudo ng'at ma bende nyalo jiwi ma dho kisungu luongo ni mentors kaka wan geregi. B, nwamak badi to nwawuoth kodi mondo mi ing'e kuma inyalo kierie, nikech wabe nwasega kierga mokwongo kod kuma nyalo mi isongi. Mae makelo wa giko mar chenro ni mar ohala gi mwandu. Tudi koda kendo jiwa manyien e seche makama mondo wamed goyo mbaka mag ohala ka wageto dongore kaka oganda luo. Riti Masani, nyinga Lydia Okeyo. Jamni kata chiaye mosebedo maduong' nyalo bedo motegno makata ka njofni gi omake tok time gimoro. Kata kamano, moko kuom kit njofni gi nyalo duoko piny yuto mabiro kata ma ikelo kuom chiaye ahinya ka chiaye ochako bedo kod paro mar achiedh nade. Mimi naitwa Gitonga Mukonji, 35 years, yes, ni mtu young lakini bado ni jamaa amejipanga.